Elo otieno makawuona nyisini wakao mana yoyo madundo to bange tabro bedo kaduogo kod wendo mantiere gode studio otieno makawuono antiere kae kod jaod bura makebra mano mwalimu Peter Orero wadwa twak otudore kod wach mar NG-CDF Tiyo ataro mar Chik manen kaluore kod ng'eto mane doho golo odiochieng' manyoro ni omenda kata aguch omenda mano mar NG-CDF osebedo katiyo e tok chik machiegni ahinya mwalimu e twak mar otieno makawuono NG-CDF nyaka sani wang'eni nochako tiyo higa mar 2003 nyaka sani osebedo kotiye pacho kae. Ang'o momiyo sani ema koro doho golo ng'eto ni NG-CDF tiyo ataro mar chik? Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni samoro chieng' moro nawinjo ka Chief Justice ywak ni mondo en bende oyude justice. Tiende ni kot mar doho marwagi samoro ok ging'i gik ma konyo jopiny to ging'iyo gik ma konyore gin giwegi. Higa mokalo nadhi Zambia. To Zambia okopo wach NG-CDF ma Kenya ka. Mane wawuotho mwaneno gik ma NG-CDF ma Zambia timo. Kendo nomiyo gigero skunde mang'eny moloyo. Kendo ne gikawo gino koa Kenya ka. To king'iyo omuom gomenda miyo jo NG-CDF iyudo ni mae kama jopiny konyore moloyo gimoro amora. An kane pok abedo mbunge nayudo ni skunde migero koro nitie skunde miluongo ni national to nitie miluongo ni extra county. An ing'e na japuonj koro nang'e gini. Kato skunde moko nobiro ni skunde mag CDF. Constituency ka constituency e Kenya ka onge constituency ma pok ogere school miluongo ni CDF school. To bende osekawo higni mang'eny ahinya ma sirkal osewuok mogero school e constituency moro amora e Kenya ka. Mokwongo jonyuole mane timo rambe kagero skunde. To ka sirkal nogolo na rambe onge emomiyo kanokel wach NG-CDF ni chon iluonge ni CDF. To no med NG-CDF after 2013 Act 2015 mane iwacho ni gini ok en constitutional. Koro wabunge nobedo piny mo medo NG stiende ni national government. Nikech court ne wacho ni function mar mbunge en mar national. Koro ok owinjo bede ni ma odhiye mar county. 2010 constitution kano kelo devolution ne nitie functions moko mag county to gi mag national. Koro wabunge gitimo functions mag national. Koro negidhi magikete in the act ni koro en National Government Constituency Development Fund. Mane gigolo mbunge koro ne ok bed directly involved gi kakichano wach mag NG-CDF. Koro en otimo na gimoro miluongo ni oversight. Ong'iyo kaka pesa no tiyo. En mana no nyalo wuoyo gi jo board mar CDF. Mondo mi programs ne gimiluongo ni public participation. Gine neno ma jopiny chiwo ni gidwaro nang'o motimnegi. Koro mbunge dhi penjo jopiny ni to ang'o modwa notim e ward ni. To gima gidwa ni otimno ema bunge kone jo NG-CDF ni mondo gikete program gi ka en gero school ka to kanye magikete program. Mang'eyo ni mage moko kuom gigo mosebedo kutiyo kod omenda no mar NG-CDF mosenya kuom ng'adi mheshimiwa. Kata kamano odiochieng' manyoro kane waneno ka bench mano 3 judge bench mano ng'ado bura makamano mano moriwo Kanyi Kimondo, Mugure Thande kaachiel kod Rosny Naburili. Ne giwacho ni giketo mano NG-CDF ni en ataro mar chik e pacho kae kalure no dhi ataro mar chik mano mar principle of separation of powers. Mano tiende nang'o kalure ni bende e kinde mane ukete mar mondo mi obed chik nowacho no kuno sumo paro kowuok e od bura mar Senate kaka jod bura. Mokwongo separation mar powers wan gi arms mar government adek. Wan gi legislative arm, wan gi judiciary to gi executive. En mani joluo to tinde wacho ni nitie arm moro miluongo ni Raila be en fourth arm of the government. Ni wacho ni nyaka nochak tiyo ka onge sirkal to sirkande no be ok dhi mbele. Lakini wawuoye arms ma government miwacho. 2003 ne pok waketo devolution. Devolution obiro gi 2010 constitution. Emomiyo nitie chike moko ma obiro bang'e miluongo ni nigi at variance gi constitution. To jowane ok ong'iyo chikegi maber.
Gimane koto wacho e 2015 to gi 2022 change mar act mar NG-CDF. Ni nitie functions moko ma wabunge timo to jo county government be timo. To ne giwacho gin mana functions ariyo kende. Ni wach mar sports mane wagolo. Ni koro sani wabunge ok nyal timo wach mar sports NG-CDF kanyo. Koro sports di ka osegol to koro onge conflict machielo kendo mwachaka wadhigo e county government. Ma koro wabunge no yie ni kare sports ni iga mokalo last year ni wagol wach mar sports ni mondo wabunge koro odong mana gi gik mag national magik matimore national nikech sports ni timo gi jo county government. Koro mae miyo giwacho ni conflict mag interest mar wabunge to gi mag governors. Samoro governors be dwaro ni pesa ni mondo migi mondo gin magi chiwgo kony gi development to gi bursaries. To king'iyo matut kaka koro un ung'we yamo ka adwa luongo ni mondo ubi Kibra ung'e ni to pes NG-CDF ni osetigo nade. Sukunde adi mwaseloso e Kibra nyaka ne wadonji. To upim kendo ni to jok madwaro county government to giseloso skunde adi ma jo piny neno. Kor kuburo ng'eyo ni kare NG-CDF ni owinjo owene MPs nikech kae magi gik go ir jo piny. Ting'enyi gimoro ni constitution ni an kaka japuonj onge gimoro ni constitution. Constitution en japiny. Tiende ni ilose mondo odhi okonygo jo piny. Iluongo ni sovereignty of a country en mana mar jo piny. Jo piny ema nyalo ng'ado ni gini ber koso gini rach. Omiyo jo piny ma Kenya ka wacho ni NG-CDF ni osekonyo nyithindo gi basari kendo osekonyo gero skunde ma nyithindwa somi. Osegero ute mag polise. Chon ne kidwa gero ka polis udhi utimo mana rambe. Sanu yiene jo NG-CDF giketo programs magigero go kar obila mobila nyalo bede. Kendo osekonyo TVET gi kaka koro an kara NG-CDF osegero TVET ma jo karwa nyalo dhi masome maonge sirkal mogero. To matiende ni itemo wacho ni un kaka jo od bura onge gima unyalo timo ka onge omenda no mar NG-CDF nikech adiera wang'e tiji jo od bura mano kalure kod katiba ma pacho kae. Nitiere moko kuom chike ma gik moketnu monego be nutimo kaka jo od bura. To kinde mang'eny kata un kaka jo od bura ko omenda ni mar NG-CDF owuok oko tu jagoyo koko. Kopogore kod omenda no onge kendo kaka unyalo tiyo ne jo piny e yo makare nikech doto noseng'ado no mi mana jo od bura higni 2 kende mano kochopo mano dwe mar 9 higa mar 2026 to koro NG-CDF bro weyo tiyo kalure ni higni 2 go oket thuolo mar mondo mi kasche moko en gi project mapok itieko to itiek project no kapok koro chunge chuth. Gima dwa nyisi kawuono tibi luonga 2026 ka ni judiciary go biro ng'eyo ni wan be wan legislators. Gin Chik tijgi en interpreting the laws to wane mwaloso chike gino gilos chike. Kaka ng'eyo wabunge wadhi loso chike ma NG-CDF ni wadhi kete constitution nikech jo piny ywak ni kogol gini. Anyalo chiwo example. Ko wachi ni NG-CDF onge ni sirkal ema biro golo pesa. Ka koro sani capitation mowinjo sirkal ogol ne secondary schools o gi primary schools kaka wuoyo kodi sama wuweni pok giolo kata nus mare. Sirkal owinjo tigi pesa mar gero JSSS sani. Pod nitie skunde maonge kata JSSS. Sirkal owinjo ndik jopuonj mapuonje JSS pok gindiko. Ang'o ma miyo inyalo paro ni ka pesa ni odok e sirkal to koro idhi ger skunde ne jo JSS. Ka koro sani ma pok oger kata skunde go to wadhi e grade 9 ma bende iluongo ni okete JSS e primary. To pod wan gi Nairobi kende wan gi 1,000 classes ma pok oger, over 1,000 classes ma pok oger. Koro piny Kenya mangima to pod odong classes maromo nade. Omiyo wacho ni kopo ni pesa ni odwok ne sirkal onge kaka japiny dhi gi sirkal. To kaka wabunge
ka ok itiyo ne jopiny maber to bang' higni 5 to gigoli. Onge kaka jopiny dhi chopo ir sirikal to ero nokel nyaka sirikal mar loch gwenge devolution mar mondo mi sirikal obed machiegni kod jopiny. Penjo moro ok aduoko, tadwa naduoke maber. Ang'eni wadong' gi dakika 2 kendo. Ni tiji jabunge iluongo ni wan watimo oversight, watimo legislation, to watimo representation. To representation ni tiene ni chung' ne jopiny. To ere kaka ichung' ne jopiny? Ichung' ne jopiny ni mondo okelnegi gik ma ginyalo yudo kaka jopiny. Kaka sani kwadwa loso ndara to wadhi e kera kata kura wawuoyo kodgi mondo gibi gilos ne jopiny ndara. To kendo kwadwa tiyo ne jopiny to wakoni owinjo giger skunde makama. To ma nyaka ne wayud independence. Sirkal osegero skunde matin ahinya. To nyaka ne NG-CDF B oseger skunde moloyo ma sirkal nosegero e higni mokalogo. Omiyo wan kaka wabunge waneno ni doho manochiwo wachno owinjo ni king'ado bura nyaka ing'i interest mar jopiny. Nikech jopiny emomiyo oket constitution. The sovereignty mar county en ni pach jopiny ema tiyo ne jokenya. Koro waneno ni ma kata nobedo ni giwacho ni gino ne ok odhi maber, ni nitie conflicts of interest. To nitie mana areas kariyo kende ni sports. To mano nwaseweyo ni gitim kaka jo county. Yo mane mudhi tiyo godo mar mondo mi ukete katiba mano kokalo ombulu mar paro kaachiel kod wachni mogik thuolo mar orumo? Samoro wadhi keto gini kata ka ok en referendum ting'enyi kwasekete act of parliament. To wadwa ni wakete constitution ma kuponi nitie referendum to bedo passed referendum. To kwa kete udhi bire bill keto bedo act of parliament. Makoro wang'iyo ni to ang'o momiyo wanyalo tiyo ma waonge go conflict gi jo county government. To be wachich ni county government gi lwetgi ni e iye ka nikech omenda ni gineno ni owinjo kik obed ne wabunge, owinjo dhi kocha mondo gikony go jopiny. To wawacho ni senate bende owinjo watigo maber, wawinjre kodgi mondo omi wach NG-CDF ni wati gi senate to kendo wati gi wabunge mondo wawuogo kanyakla. Mondo wach ma musunguti mantie sani wach matek Kenya mar NG-CDF ni watieki. Lakini adwa nyiso jopiny ni wan kaka wabunge kwadok e parliament sani wach maduong' wadhi ng'iyo ni kaka wasebedo ni watiyo ne jopiny maber gi wachni oko bidhi kamoro gibed mana gi kwe. Erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero, jaod bura ma Kibra kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono ibi watwa kotudore kod NG-CDF tiyo ataro mar